Weche mamoko en ni piny owacho mano mamalo kwa mar mondo mi otem oket thenge aguch omenda mano mar siro kanyo eh, mond ruoth e konyogi e wi moko kuom pek ma bende gikalie. Kwayo ma kama ne ogol kod mond ruoth e sach nyasi mano mar hingo odiechieng'gi e piny mano mangima ma bende otisi kanyo ni World Widows Day mane obagi e sikund primar ma Obambo ei kar chung' od bura mano ma Kisumu West. Wagone Yesu meja salute. Ka wang'iyo kaka chi ruoth yudo pek e yore mag yuto, to wayudo ka tek kabisa. Nyanam kaka migawo osetemo kabisa kakelonwa puonj kaka mond ruoth. To puonj ma gikelo osekonyo ngimawa kabisa kaka mond ruoth. Wasepuonjore yore mag pur gi pith, wasepuonjore kaka wanyalo rito ngimawa, to kaluwore gi wechego te, to wayudo ka wadwaro sir. Sir mwadwaro ma daher kwayo sirikal ni sirikal obed ane piny mondo ong'i ane mond ruoth gi eki. Onego ging'i kaka mond ruoth nyalo yude pesa moro tenge manyalo konyogo ngimagi. Mond ruoth kalo kama tek. Iyudo ni mond ruoth gin mine ma samoro chuogi noweyo gi lope moko to lopegi nowe konyiew to jok mane onyiewgo lope iyudo ka lopegi eki imayogi nikech pok oloki. To ichako iyudo ka mond ruoth gi eki kata gik ma gicham malong'o onge. Iyudo ka mond ruoth gi eki kaka gipuonj nyithindgi bende otimre nade onge. Akwayo sirikal, national government kata county government ni ka ber to giketie omenda moro thenge ma ginyalo konyogo mond ruoth mondo mond ruoth odhi mbele gi dongruok margi. Ka iluonga ni Jane Adhiambo Achieng', a e grup mar Ebeneza ma aseme Kaila. Kanya ne nyanam bi an gi lokruok maduong'. E puonjruogewago wan kod gimoro ma wawacho ni sigendni wa wawegi. E sigendni wa wawegi ni osegero ngimawa maduong' nikech iyudo ka ng'ato goni sigande, ng'ama chielo goni sigande, ng'ama chielo goni sigande to wariwo sigendni wa gi kanyakla to wayudo kwachango mang'eny kendo miyo wabedo motegno. Emomiyo an kachung' ka anyalo kwayo sirikal ni gibende mondo gisudie kodwa machiegni kaka mond liete mondo gikonywa. To moloyo maduong', po nono chon ne yudowa tek. Sani wan mond liete wan gi riwruok ma wariwore ajiwo mon wetena mapok odonjo e nyanam ni ka ber nitie. Wasechango e adhola mar chuny, ma wasebedo jotelo e miechwa, ma wasebedo jotelo ma jotich e grubewa, ma wasebedo gi pur gi pith marito alwora, ma nyo osepuonjwa nyaka gimiluongo ni healthy aging. Koro kata ka wati, wati ka wategno.